ga kao percentage mar joma pingo gi joma siro. Okada wuoyo kuom joma pingo nikech gipinge ka gikia gima giwacho. Out of the 10. Joma oyie to over 10. Koro okada wuoyo joma pingo. Tada wuoyo joma siro ni gimed siro kabisa nikech nyithindo mineno wantiere godo kiny gibiro bedo ji. Ka watieko to gibedo ji ok gisik ka gin orphaned. Chopo sama gibedo gi nyithindo. To adwa mana kwayo piny owacho ni gimany ohala moro gi loki. Ma gidonje ni tok gidhi timo gin ma to ok wadhi yie. Mar ariyo ok wadhi yie ni nitie benefit ma wantie go kuom nyithindo gi. To noluongwa ni mondo wati tijni gi ng'ama duong' moingo nyaka president. Koro ka ng'ama duong' owachonwa ni waloro gi to ka ng'ama duong' pok oyie ma en Nyasaye to mano ok nyal timore. Mogik ma diang' awachi en ni sirikal nigi migepe mang'eny monego gitim. Gikwong gilos migepe ka mondi eka giduogo ginyiso moko ma giparo ni richo. To ka mekgi gigo podho te to giduogo ng'oro wadgi moro machielo ni ok dhi timore mana ka wasewacho. Koro gima nyalo wacho maber manyalo konyo jowa duto mantie en ni jowa ma rito nyithindo makiye kata mong'ol ma oluong gi Nyasaye giwe kawo pesa giketo mbele. Gikawo pesa ko gitim go tich mowinjore nikech chieng' moro ka watieko an kaka asebedo katimo tijega en ni ang'eni nitie time mar retirement. I will retire. I can retire na tho oro retire ni koro yika oromo wadhi yweyo. To nyithindo mwakonyogi ema kiny dwa kawo karwa mondo kony nyithindo moko mabiro bang'wa. Kendo sama gibiro konyo nyithindo moko mabiro bang'wa gi to wabiro bedo ka wamor kama wantiere ni ne wachako gimoro mokonyo oganda maduong'. Koro miyo nyikwa Ramogi Ajwang' mada mar loro nyithi ute ma nyithi kiye onge alanda open no onge ok bitimore. Kendo kaka ok odhi timore no wakwayo president marwa ma en William Ruto nikech en men ker ni wang'e background ne no wuok e ngima mar chandruok kalure kaka nowacho no ka ne pod nen adier to ochako ng'e ni ngima no wuok no nitie ng'ama nyalo wuok mabed dhano. Koro anta wacha gi muolo ni anasa declare ni onge orphanage home mibiro lor. Wabiro mana ng'iyo ka waverify waketo gi gibedo mabecho manyalo ting'o ngima dhano mondo ngima obedi. Kendo abiro kwayo Ramogi Media, Royal Media mondo bi Ugis obi olim orphanage home na obi omeny kaka orphanage na chalo. Gichak gidhi kuom mar menwani bende gichak gidhi kato giluongwa e twak ni ne walimo meku ma e standard mane gintie. Koro wanyalo go mbaka mar kaka wadwa kawo nyithindo moko mang'eny kaka wamanyo sponsorship mondo wapuonj nyithindo mang'eny kaka wadwa ni mondo water nyithindo gi chieng' moro e higa moro achiel nyathi moro ma minister mar piny owacho obi owacho ni an nawuok e orphanage mar Newton Onyango Ogada. Erokamano ahinya. Gin paro ma pod biro karka. Nyathi ka wuok e sikul owuok e orphanage odhi oko iwacho ni bedo kata ka itimo follow up kata iluwogi kaka gintiere kendo kaka ngima gi chal. Bende moro minyalo wacho ni ka sirkal otemo timo gima bedo kanyo ka itimo mar duoko mondo giriwre kod anyuolagi en gimoro manyalo yudo sir madwarore. Kuom ranyisi iwinjo kanyo achiel kuom joneno mawacho kanyo kogol gi oko kanyo magidhi ngima gi nyalo bedo marach mokalo kata moko nyalo penjo wadhi kanye anyuola mane modhire oko kae e chenro ni debe nyadier nyithindo bende nya bedo gi luoro mar wuok oko kendo dok e ngima mane giweyo oko kocha ka gibiro e children's home kata ka ne gitindo kamano. Koro Ramogi Ajwang' ok en gima yot. Pod achungusa nyithindo